main thing. Nano kara mnaka odira ni kara mnaka moko kuom jotelo bende naloso paro mopogore bende koro osemienjo nikech ka koro Raila Odinga ponono ni dhi lemo makama mano mar bedo jakom mar Africa Union Commission mano nyiso ni dwaro mare mano mar siasa e pacho ka bende chal ka gima dhi rumo nikech koro wach mawachore what next for ODM nikech waseneno ODM bende osebedo ka liere koti mano mar Raila Odinga ka jatendgi kuom thuolo mar decades moheo awachna ariyo more than 20 years. Adier man Duk Sharon en ni siasa wa makaluo osebedo ka luorore around Oginga Odinga, then oluorore around Raila Odinga. Miyo wasebedo ka ok wago siasa, mane momiyo winjo kwa biro ga studio ka. Kwa wacho ni owinjo wago uru siasa ma ng'ato nyalo luwo yo moro ka luore no dwaro luwo yono. Ok no luwo yono nikech ng'ato nyise mondo luwo yono. Siasa waseluorore kuom Raila. Ande neno joma manie parliament kawuono kada joma ni governors kada joma ni senate joma ni ng'eny gi ni kuonde go nikech Raila wacho. Koro miyo problem magidhi bedo godo ema koro neno ka koro pogruok nyalo bedo. Nitie jok manyalo gombo ni Raila kik dhi. Oko nikech ging'eyo ni tijni adieri man Duk ma japiny nyaka ng'e. Ni tich mar AU chairman tami timo siasa e Kenya ka kendo tami timo siasa e piny mora mora kendo tami bede political party mora mora ma participate siasa e Kenya kata e piny mora mora. Kaka Faki sani ok oyiene bedo member mar political party e Chad kendo ok oyiene chung president unless no otieko tijeno odhi kaka Faki koro odhi onyalo chung but nyaka tamne room ok oyiene tu wecho. In fact gima jo honyago gedia onge rally mora mora mar ODM ma Raila biro dhiye. Onge bura mora mora mar ODM ma Raila biro chuoyo. Onge onyalo chiwo secret opinion. Onya chiwo pache secretly kaka dhano but obro bedo Ethiopia. Mar ariyo ng'eny obro bedo Ethiopia nikech headquarters en Ethiopia. Koro biro ne Kenya biro bedo checked. Mar ariyo obro wuotho kaluwore gi itinerary mar ofise mar AU Council Chair. Ok obi wuotha ni kawuono awuok kadhi Bondo dalawa, ora awuok kadhi Kisumo dalawa, ora awuok kadhi romo gi jog mosiepega kaka jochama ga. No, en obro wuotho itinerary mar the chairman mar Council of African Union. Koro ok obi wuotho chabla. Nyiso ni siasa tame ok onyal go siasa ma Kenya kata mar piny mora mora en gima onyalo timo, onyalo kelo kwe sama nitie pinje magwere kata kama nitie lweny onyalo kelo kwe, mediation, bringing unity, kelo kwe and the rest. Mani tich ne monyalo timo maduong'. And jo ODM nyaka ng'e, and wan kaka jo UDA ok wa celebrate ni Raila odhi. Gima wan kaka oganda mar onagi ma wacho sani ka Raila owuok odhi chiwo thuolo mondo jok manyocha liere kode kake wacho cha. Kik bed ni ani wan wadhi konyo Raila malo. Idhi konyo Raila malo. Ng'enygi to tengi higa mar 2027 nikech moro nitiere dwaro mare gombo mare mar bedo jatend piny e higa mar 2027 kopogore gi mano nitiere gi jokanyo mago mag chama lemo mopogore. Raila nigi advisors mariek ose advice. Raila nigi rieko ne owuon oseng'eyo kendo ng'eyo position mar African Union. Ong'e maber ni gini endi tam ne ringo nyaka karang'o. Ong'eyo ni komiye go higa modhi kawe ni nikech kep to dhi kawe most likely to komiye go to odhi bed thuolo maromo nade. Nyiso ni thuolo no boyiene tieko mochako duogi mochungo ting bede ji moting'o mwalo dalawa kage. Ok onyal. Koro nyiso ni joma nyo ting bede onge madhi ting'o badi. Koro sani kaka wacho for example kaka Karachuonjwa arero ga wacho thuchewa Omabechwa Gavana Gladys Wanga nyaka tiya malong'o ne jopiny nikech kobiro dwano yiere kendo to onge Raila madhi ting'o bade. Ng'anene adipo kuome kaka mbunge wa kodwano dogo yiere kendo nyako tiya ne jopiny e bunge kendo dala mondo mi kobiro chung to biro chung kaka dipo kube ok obi chung ni wan Raila wacho. Emomiyo nitiere jok ma ineno ka Mbadi wacho kanyo oriambo Mbadi wunda jopiny aching kami winjo riambeno kech en owuon ong'eyo ni AU chairman ok nyal bedo party leader mar political party. Koro ko wacho ni wan pod jakom en leader wa en leader umarang'o leader margi mondo mi gibi duo giti gi nyinge ni jakom wacho ni jakom wacho wang yo jakom odhi yudo kore mowinjo wuondo ji ni kata obed chairman kata ok en chairman to ni en party leader wa mano cannot be the truth. Kopo ni odhi obedo chairman chieng' mi winja ni Raila Amolo Odinga obedo chairman kendo obedo sworn in Ethiopia e headquarter mokaw kar Faki wach ne gi ODM orumo full.
oko bibi timo. But gima wan be mano ok lichnwa, wan kaka UDA ne waseikore, wasepangore, wabiro piem gi jo ODM go effectively. Koro we don't care. Kata ka pod gin gi party leader gino. The main thing manyaka ging'e en ni leadership to winjo be ni yieri ka jopiny ema dwari. Nikech sani jopiny ywak so much. Dikeche samoro jok moyier ok jok mane giyiero. Jomoko nobedo nokelo akela nikech adier nomination ok otim thurwa ne jakom decide wacho ni ng'ani. To nikech koro ne giwacho ni gidhi konyo jakom malo, ogone gi kura nyaka rakara, nyaka jok makata king'i adier gima gikonyo Raila onge. Koro mondo mi wabed gi siasa mamuol kendo siasa makare ma ng'ato ka ng'ato biro chung', nikech siasa en gima chamo pesa. Siasa en gima kawo geno mari, your hopes. Siasa en gima kawo expectation mari, geno mari. Sama koro isedhi kawo pesani gi dwaroni gi genoni mikete, then iwinjo ni ng'ate moting' bade. Iyudo ni koro bedo siasa ma disappoint ji. Koro mae siasa ma disappoint ji ni wang' ni pok orumonwa. Dongo wang'i anena nikech aneno ka sa bende mayo